gimoro ma okao ni nigi teko moloyo gimoro amora e bwo pinyni ma ng'enyne ji yudo kuom Nyasaye. Nikech inyalo bedo kod pek moro to ka igeno kuom wereni no miketo ni Nyasachino, to inyalo dhi kata ka ok iyudo kocho moro, tinyalo dhi miket ni Nyasachino endo, to onge gima nigi teko, Lydia, kaka yie kod geno mar dhano. Inyalo yudo ka geno ng'ato nitie kod geno, ta aparo ni gina nene kane watiyo tich moro Kibra. Nikech iyudo ka ng'ato ka oyudo ot matin makata room 10 by 10 moro, to bora ni onyalo kete gigene kamodonje mobi obedie, to en kod mor kong'eyo ni mano e kama Nyasache nochope. To ong'eyo ni kotiyo matek kumotieno, to obro wuok, odhi e room adi? E room 2. Kochopo e room 2 no, tinwang'o kodware mna radio. Sani to koro ji dwaro kata TV kata simu moro matin. Tiyudo koseyudo mano, te en kod mor, te en kod geno. Geno neno usiko ka kete okang' kokang'. Omiyo gima aneno ka wachandre ga ahinya en ni wakao pachwa to waketo kuom dhano. Ni ng'ane onego bed ni konyowa. Ng'ane onego bed ni yudo thuolo, kata en onego bed ni en ing'eni koro en gi tich, en kama ber, onego bed ni obiro dala ka to konyo ji. Samoro ng'ane no bed ni gimeke mokalo. To ng'ane no tich motiyo ndalo moko ne ng'ato kone ng'ata ni ineno Luis no kodhi mobede beda gi Lydia to wuok kanyo gi kata half a million. Kendo gino ne olandre kabisa. Masani kiwuok ka ng'eni tinga familia na thenga. So makamano Kenya okonyal aya nono. Koro ing'eni gima ne chanda ni awinjo ka koro ng'ato ka ng'ato yawa bednwa wendo kama kama. Koro omiyo nitiere kaka ji paroga ni jomoko matimo tich moko kata ka koro en mana dereba mar ng'ato, obiro gi gari maduong', ng'ano nigi pesa. Koro inwang'o ka okao pache to dhi oketo e kum ng'ato, tai chieng' moro kodhi, to dhi yudo ka ng'amo dhi ire no bende mani kod chandruok mohingo, mapek mohingo kata migenego. So keto pachwa kuom dhano, sani ne sirikal miyo waketo gik mane waparo ni sirikal bro timo. Inwang'o ka gigi kikoro igdhi ka ok inwang' konyruok. Kanise mang'eny bende koro tinde odhi onjawne. Koro ji onge kuma giketie genogi. Kata sama wabiro ni nitiere jomoko ma wawuoyogo nikech nitie kaka kanisa omiyo gi bedo joma onge kod geno. Koro wadwa duoga kaka owacho ni nitie kama koro nyaka wayiengie genowa. Lydia, inyalo kata yiengo genoni kuom kari moro kata room ni moro. To ka in kata gi thumi moro mathin migoyo, tinwang'o ka gik moko pek, tini kata thumi no, tigoya goya. Ng'eni chon naparo ni gigi gin gik oyuma, to magi achiel kuom gik mwasomo. Timiela malong'o chuoth, to kisemiel, tibedo piny tikoni yawa, kiny bende en odiochieng'. To kamano, neno ka jafomora Cynthia Onyango nyisa ni apar ne jo neno ni Red Cross kata Kenya Red Cross chiwo hocho michiwo e yor mbui kata online counseling. Kendo giwacho ni ne jogo ma duare to en gino michiwo nono. Kora paro ni kinyalo jogo mane mbui, ng'eni tinde uganda karibu te nitiere mbui. Jogo mane mbui nyalo nitie mbui. Kendo alduoko erokamano nikech Red Cross ogolo chenro makama.